Madaraka. Jatend piny Kenya oyango apisas 2,500 manokuma apisas 10,000 mabiro siro chenro mag pur e counties duto mapaka kaka achiel kuom okenge owacho kawo mar jiwo pur kendo medo nyayo chiemo moro kaka magi. Jatend ne olando nyasi mar 61 mar Madaraka manobagi e paw tuke ma Masiro mantiere Kandui kaunti ma Bungoma. Kama bende nolando chenro mar Kenya kwanza ntiere godo e pur fomo marwa Guilherme. E kinde ma piny Kenya hingo higni 61 chakre ne oyud loch kowuok e lwet jowagunda, thor wache nyasi mar Madaraka ma higani en jiwo weche mag pur gi pith kaachiel kod chiemo moromo e pacho kae. E nyasi manobaga kawuono e alap ma Masinde Muliro Kandui e kaunti ma Bungoma, Jatend piny Kenya oyango apisas 2,500 kuom apisas 18,000 mabiro siro chenro mag pur e counties duto 47 ma pacho kae. We have just witnessed a cohort of 2,000 agripreneurs trained by the government of Kenya. There are 18,000 agripreneurs around the country whom we have commissioned today to take charge of our agriculture across Kenya. Koloso e nyasi no mabende e okang' mokwongo no bagi e kaunti ma Bungoma, Ruto wacho ni piny Kenya osego okang' mar kedo kod nok mar chiemo e pacho ka. Under the bottom-up economic transformation agenda, we will reduce hunger, fight poverty, and improve the health outcomes of Kenyans. Climate change presents serious challenges to food security and economic recovery. The flooding, mudslides, and landslides that the country has experienced in the past 6 months may have slowed us up a little. However, the effects of global warming have not killed our resolve to become food secure and grow economically. Jatend piny omedo ni ochumi ma pacho kae otenre mana e tije ma itimo gi oganda, kojiwo ji duto mondo ti matek. Every hustle matters, and the nation building is a bottom-up affair. Let no one look down upon the life or livelihoods of another, and let no one be made to feel despised because of their work. Jatend piny William Ruto bendo yango ni sirikal oseketo thenge omenda moheo bilion 10 mar chulo gope ma kembe sukari nigo kaka achiel kuom yore mag chiro pur mar niang' e pacho ka. Omedo ni sirikal oketo kare chenro mar ariya mar neno ni pur mar niang', pamba kod mwandu mamoko ojiw e pacho ka. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories debts accumulated over the last 40 years. Timely wages for factory workers and a bonus to sugarcane farmers every end of the year, like other groups, is underway. Government has approved the first tranche of 600 million for seed cane development, and the National Treasury shall shortly release these funds to farmers. Measures are underway to boost coffee productivity from 2 kilograms to 10 kilograms per tree and from 50,000 metric tons to 102 metric tons a year by 2027. We are on course with our plan to increase cotton production from 2,500 bales in 2022 to 107,000 bales by 2025 and modernize all ginneries around Kenya. 11 fish landing sites have been established at various points on the shores of Lake Victoria, and beach management units set up and equipped with fishing boats. In addition, we are setting up 2 hatcheries, one in Kabonyo to restore Lake Victoria and another in Shimoni to serve the Indian Ocean. E twak mare mar Madaraka, jatend piny ne ochiwo siem ne jopiny mosebedo ka yako lope mag sirikal mondo duok lope makamago kapok piny owacho okaw negi okang' mager. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Imbe mar